Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mata e chendo ni en Andutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' ka wago mbaka. Wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber e yore mopogore opogore, fuoni mopogore opogore mag dendwa. Wang'eyo kaka wanyalo keto mondo mi obed makare, mondo mi giti makare. Ageno ni wadhi puonjore mang'eny mokalo ka daktari mar osechopo kendo abomie thuolo mondo mi onyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye. Olonye weche mage aeto wadonje twak kokwa ketho saa kata matin. Machiegni Penj Laktar kendo odiechieng' ma kawuono daktari. Erokamano. An iluonga ni Jerry Okelo. An daktari hospital miluongo ni Medical Health Services. To ajaringa kojwach kamoro ni korokoro. Erokamano ya wuod korokoro wamoro mar bedo kodi e Penj Laktar odiechieng' ma kawuono kendo wamorga ni sasa mwaluongi tibire Penj Laktar mondo mwayud kaka wakonyore kaka wanyalo puonjore. Waduok erokamano makende. Erokamano ahinya. Kaunda her mondo mwagoye mbaka kotende kod tuoche mag adundo, tuo mar adundo. Kapok wadhi e tuo mar adundo wang'eyo ni adundo en fuon machal nade kaeto tij adundo en ang'o? Adundo en gi dho ngere waluonge ni heart. Ma adundo ni en ma tije dhiro remo e del mangima. Manyiso ni koro remo ringe del to gima miyo engine mar remo ni mamiyo ringo en adundo. Maseche ma adundo gwecho cha to odhiro remo e del to nitie remo maduogo kendo nyaka e adundo. Kochopo e adundo to chako dhiro remo moko e obo kuma koro idhi miye oxygen. To kosemiye oxygen ochako dok e adundo to adundo chak duoke kanye, chak duoke del. Manyiso ni en emo supply remo ni ema supply oxygen, ema supply chiemo mopogore opogore, madini mopogore opogore kodhi ma del dwaro. Manyiso ni ka adundo ok ti to remo be dhi ringo marach, to ka remo ringo marach to tuoche mang'eny madhi yudo del. Koro adundo ni en gima muhimu sana e dend ng'ato. Erokamano nyaneno ka wantiere kod picha maber mokalo, ibo nyisowa ni adundo ni entiere kar kanye del ka kaeto pimno ma en daktari. Ma adundo. Adundo yudore e kor ng'ato gi kachich. No, kacham. Oyudore kacham. Koro en gima seche moko biro bathe machielo to chopo manya kata kachich matin. Manyiso ni en e but diere lakini odhi mang'eny kor kacham. Koro en gima yudore e kor to en gi leche mopogore opogore. Nitie leche matero remo maonge oxygen kata onge madini mopogore opogore katere adundo. Ma kosechopo adundo to adundo gwecho to dhiro nyaka kanye, nyaka e obo. E obo kae ma koro idhi miye muya kata mana oxygen. Kosemiye oxygen to chako duogo nyaka e adundo kendo. Koro korka cham ema kendo chak dhi dhire nyaka e ang'owa. Nyaka e fuoni mopogore opogore mag del. Wantiere kod picha ka daktari koro inyalo pimonwa magolo remo matero e obo mondo mi okaw oxygen kaeto machak duoke mondo mi ochak ogole kotere e fuoni mopogore opogore mag del. Machiegni daktari. Koro ma adundo e adundo ko bare diere. Koro inono adundo ni wan gi gimoro miluongo ni inferior vena cava. Inferior vena cava en ler maduong' matero remo e adundo. Remo motero to en remo maonge oxygen. Gi dho ngere waluongo ni deoxygenated blood. Koro kosedonjo e adundo to obo donjo gi in the right atrium. Kochopo e right atrium mano ngeni adundo opogore wapogo adundo ding'wen. Manyiso ni wan gi right atrium kasto right ventricle, koni be wan gi left atrium gi left ventricle. Koro seche ma obiro remo maonge oxygen kobiro to kongo donjo ka e right atrium. Kosedonjo ka tibo dhire obo donjo nyaka left right ventricle. Kodonjo right ventricle tibo dhire kodhi nyaka e ang'owa e obo. Kochopo e obo to oxygen koro bedo imiye oxygen ma koro wacho ni obedo oxygenated blood. Kaso obo chako duogo gimiluongo ni pulmonary vein. Koro pulmonary vein ni ema chak soyo remo ei left atrium. Kaso remo ni chak donjo into the left ventricle. Kasi chak idhire through aorta. Aorta ni ema koro tero remo e del e fuonde mopogore opogore. Ilero no maber mokalo. To size mar adundo thoro romo nade Dr. Jerry?
Ke jomoko wacho ga ni en gima duong' marom gi tab nani, jomoko bende wacho ni samora adundo en gimoro mana matin. Thothne onyalo romo nade? Ok oduong' ahinya to be ok otin ahinya. Gima wang'e ni en gi muscles motegno kabisa ma kogwecho to odhiro remo kabisa kendo gi ng'wech kabisa. Ma muscle no ema seche moko yudo ni mane nyalo miyo wang'eyo ni adundo ni nyalo bedo gi tuo kata onge tuo. Lakini adundo wuon to chalo odwa ingo ABCD matin. Odwa ingo ngum matin. Mana matin. Seche mo wacho ni ng'ato nitiere kod tuo mar adundo, mano ang'o motimore? Nikech wantiere kod fuoni mopogore opogore adundo ka, wantiere kod leche mang'eny mokale adundo ka, wantiere kod tich mang'eny mokale adundo ka, nikech ogo remo dhi nyaka e obo ka oxygen. Seche mo ka oxygen ni ochak igoye, ochak oduogo ka koko kere del. Seche mo wacho ni ng'ato nitiere kod tuo mar adundo, fuon mane mar adundo mantiere kod chandruok, kata ang'o mok timre adundo ma miyo rochruok nyalo bedo mo wacho ni entiere kod tuo mar adundo? Kiyudo ng'at ma nigi tuo mar adundo ma waluongo ma kawuono wadwa deal gi gimiluongo ni heart failure. Heart failure manyiso ni wan kaka dakteche waluonge ni congenital kata cardiac disease, cardiac failure. To manyiso ni otemo gwecho, otemo go remo mondo oring kama kuonde mopogore opogore, lakini yudo no onge teko manyalo dhiro remo ni maber. Seche moko dhiro mos, seche moko ochur kotimo tijni. Koro ng'enyne tiyudo ni en muscles mag adundo kata mana wachi ringruok mag adundo ema yudo ni seche moko giyudo nyawo moro, to nyawo no mamiyo ok onyal tiyo kaka onego bed ni otiyo. Onyalo bedo konchiel, waneno ni wanyalo bedo gadundo kuonde, wapogo adunde kuonde 4. To onyalo bedo konchiel kata mana korka cham, kata onyalo bedo korka chich. Seche moko be onyalo bedo duto te. Yudo ni ringruok mag adundo te, yudo ni seche moko ok nyal diro remo. Koro wanyalo yudo ni seche ma ok onyal diro maber korka achich, to yudo ni seche moko ok onyal diro remo maber madhi e ubo. To ka en korka cham, to seche moko be onyalo miyo koro del te ok nyal yudo remo e yo makare. Manyiso ni ringruok mag adundo ni ema onego bed ni miyo madini mopogore opogore, kendo yudo kata mana wan gi tuo moro miluongo ni heart attack. Seche moko yudo ni remo ok donje e ringruok mag adundo maber, manyiso ni ok onyal yudo oxygen maber, to ok onyal yudo madini e yo maber. Koro seche moko onyal yudo gigo, to tich be dhi tame. To kotame, to koro mano ema koro waluongo ni heart failure. Manyiso ni otemo lakini ok onyal tiyo e yo makare kaka onego bed ni otiyo. Mama ne pogruok maduong' heart attack kod heart failure. Ero kamano ahinya. Daktari, tuo ni thoro bedo mang'eny marom nade, tuo mar adundo pacho ka kwang'iye ogandawa? Tuo mar adundo ng'eny. Waneno ni kata mana wawacho ni jok ma nigi tuo mar pressure, achiel kuom ji 50 chako yudo tuo mar adundo ni. To king'iyo gi population mangima, to yudo ni wanyalo wacho ni kata mana achiel kuom ji 500 nigi tuo mar adundo. Koro iyudo ni seche moko tuo mar adundo ni otho mako jok ma nigi pressure ahinya. Manyiso ni joma nigi pressure ema nyaka ng'i kabisa kaka gidak kendo kaka giduoko pressure gi mondo bede yo makare mondo kik yud tuo mar adundo ni. Wabong'yo kar kuonde ma inyalo geng' godo tuo ni, kata kaka kipimonwa ni jogo mantiere kod tuo mar pressure kaka ginyalo duoko pressure gi mondo mi obed makare, mondo mi wageng' chandruok mar tuo mar adundo. E seche ma ng'ato nitiere kod tuo mar adundo, daktari, ipimonwa kata ni koro muscles kata ring'o mar adundo osebedo mayom yom, ok onyal gocho maber. Seche moko goch maber, remo ok nyal dhi mondo mi oyud oxygen e obo. Remo koduogo koni bende ok nyal dhi e del e yo makare. Ang'a timore ne del seche ma kamagi? Seche ma ok onyal tero remo e kuonde mopogore opogore, to yudo ni wan gi fuonde mopogore opogore kende del, kata mana nyarogno giri, kata mana obono, yudo ni gibe ok gidhi yudo madini makare. Kata mana pressure mar remo be nyalo dok piny, kata seche moko onyalo dhi malo. Koro yudo ni seche ma timore, to wayudo ni ng'at ma ok othiedho
tuone kata ng'at ma tuoni ok oduogo rumo kuome yo maber to nyalo bedo gi other organs failure manyiso ni fuonde mopogore opogore be dhi kethore manyiso seche ma gikethore no to koro obedo matek kata mana thiedho niwach koro kidhi thiedho adundo kende koro ichako ing'iyo nyaka nyarogno ing'iyo bo tako mago te koro mano wawacho ni complication ma dhi timore to kowe moko ma kothiedhe maber to koro wa develop multi organ failure manyiso ni gigi te okethore to seche moko gikethore ni koro mano en chandruok maduong' ma koro dwaro mana kendo hospital ma nigi specialist mang'eny ma seche moko be jo mang'eny ok tho yudo life e wachni koro dwarore ni imake chon tithiedhe chon imake chon tithiedhe chon wang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi nyaka bedie ni osechako bedo kod tuo mar adundo daktari. Tuo mar adundo mokwongo omako jo mang'eny momako gin jok ma yudo ni kendo dendgi dongo ratil mar del mar ariyo joma dongo wang'iyo jo mang'eny mayude gin joma osekalo higni 50 koro mano achiel kuom gima nyalo ng'isi ni ng'ato nyalo bedo ni tuo mar adundo kindeno ranyisi mopogore opogore malure gi wach adundo ni tinyalo wacho ni ng'ani nyalo bedo gi tuo mar adundo mar ariyo nitie gima oluongo ni easy fatigability manyiso ni seche motemo timo gimoro matin to ol piyo kabisa seche moko en kata mana idho stairs ma kawaida to pile pile oidhega maber to sani koro oduogo wacho ni kotemo kata ne oidho kata 2-3 to winjo ko ol kabisa odono gam muya mar adek owinjo ka gamo muya no be na chiel kuom ranyisi ma ng'ato nyalo bedo godo to ng'ise ni en gi tuo mar adundo seche moko be wayudo ni ng'ato nyalo chako fuolo ni en obiro ni wach nitie gima oluongo ni pulmonary edema en ni seche madundo osebedo maduong' ni to nitie pi moro machako wuok ei del moko donjo e obo kodonjo e obo to koro miyo kata obo ni ok nyal tiyo maber manyiso ni seche moko ng'ato nyalo bedo ga onda ka gi ka nitie gima oluongo ni edema owuon to en kuot mar del seche ni ng'ato lwetege gi bedege gi okuot tielo be kuot nyaka wang'i kata king'iyo wang'e tiyudo ka kendo okuot be manyiso ni nitie pi mawuok e leche to donjo e muscles to ka gidonjo e muscles to koro gidhi kuodo kanyo ma seche moko kata kidiyo waluongo ni pitting edema kidiyo kama tineno kodonjo iye to obo kawo sa matin mondo duogi manyiso ni ng'ano nigi edema to pigni seche moko nyalo kuodo nyaka ich ma seche moko kuodo ich ni wa develop gimoro miluongo ni ascites ni koro en pi emokudore iye kanyo ma koko gole kata koko thiedhe chon to odhi chando kendo nyaka gik manie ich kanyo ero ilere maber ma en chenro mokadwaga ni bayo ng'ato kata matin nikech ng'eni wapuonjore mana mos to wang'eyo gima timore kod gik manyalo kelonwa chandruok kabodok chien matin daktari ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bede ni entiere kod tuo mar adundo kane wanyalo yudo picha cha mondo mi kanye ma wuoth godo mos mana matin nono naneno kacha kiwacho ni ng'ato ol piyo ma bende ni pimo kacha nikech koro remo ok chop e fuoni mag del maber ang' no mi ng'ato ol piyo kato idima bende pimo kacha ni kotenore kod kaka adundo koro okuot koro pi nyalo wuok kata donje fuoni mopogore opogore ratil mar del mulna ratil mar del kanyo mana matin nono ka ng'ato sebedo kod ratil maduong' mar del ang'o matimore momiyo nyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod tuoche mag adundo jo mang'eny yudo ni ratil komedore to wabedo gi gimiluongo ni high blood pressure niwach wan gi kwang'iyo kaka high blood pressure biro e ratil mang'eny kata maratil mar del kani malo to nitie gima oluongo ni peripheral resistance koro peripheral resistance ni en nyiso ni dendi koro osebedo maduong' ma diyo leche monego bed ni remo kale koro gidiyore ringo ng'eny bor ng'eny ringo be ng'eny koro seche ma gigo diyore to remo ma kidwa mondo dhir ei lechego koro kal maber manyiso ni adundo nyaka gwech matek mondo mi remo ni okal kanyo to seche ma adundo gi gwecho matek kata wabo ng'e ni seche ma idhi kata mana timo orako titing'o chuma kiting'o chuma kawuono iting'o kiny
bitiyo kata mana dwe achiel to badi bedo maduong'. Manyiso niya seche mimiye tich mang'eny te bedo omedore ni wach omedore ni odwa ni mondo onyal obed ko onyalo ting'o chuma cha. Onyalo tiyo tijno. Koro adundo be timre kamano. Adundo be seche ma idwa imiye tich mang'eny ebe omedore to kuot. To seche mo kuot cha tingeno kuot nyaka ei department ang'wen mano wawacho ka. Koro one of them kata iye kanyo ido ka di kuot makendo mimiyo kata mana remo ok nyal romo ei ventricle ka. Koro ka remo ok nyal romo kanyo manyiso ni kata seche modhi gwecho to ok odhi gwecho yo maber. Mano ko remo nyiso ni ok onyal tiyo tich kaka onego bedo timo. To mano e heart failure ma koro wawacho ni. Debede ni jogo ma dendgi tindo nikech omulo ka ratil mar del. Debede ni jogo ma dendgi tindo nikech mantiere kod ji ainago. Gino gibedo gi tuo mar pressure. Gino ginyalo bedo kod tuo mar adundo ma oweyni koso. Wamake amaka kanyo. Wayudi yo ka waduogo to kanyo mwachako godo. Sawa. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Tuoche mag adundo. Ranyisi ma kiwinjo tinyalo chichni nyaka bedie ni chako bedo kod tuo mar adundo. Pimonwa kendo leronwa maber. Kata kamano wakawo yo ka waduogo to kanyo mwachako godo. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom kendo nyalo chote yo mayot. Ingeni tiene ngat momoke lift one way the stairs. Ngamo moke iye kanyo lift bende chal ko limok ti maber. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2 and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to Wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya. Because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app, Citizen Digital. Pressure kwa ng'iyo gik makele achiel kuom yudo ni tie gimilungo ni genetics manyiso ni onyalo luwo anyuola kata mana kodhi moro. To kapo ni yudo pressure ni wach kodhi to mano nyiso ni gi pressure. To pressure ni be nyalo timo nade? Nyalo miyo adundo kethore kaka ne wacho wang'iyo wach heart failure. Nitie joma nyalo yudo pressure ni wach chiemo magichamo kata mana lifestyle mano be nyalo kelo pressure. Nitie joma yudo pressure ni wach gimadho kong'o mang'eny. Koro pressure nyalo yudore gik mang'eny ma achiel kuomgi en ratil mar del. Manyiso ni bedo gi ratil mar del mani malo mi bedo gi chances mang'eny thuolo mamalo mar yudo ang'owa mar yudo pressure. To mar ariyo ratil mamalo onyalo bedo ni ene monyalo kelo wach pressure mamiyo adundo chako gwecho matek kaso ketho adundo. Kok kamano be onyalo bedo ni medruok mar ratil be nyalo bedo kaka ranyisi. Niwach yudo ni seche ma ng'ato yudo tuo mar adundo to ratil mare medore manyiso ni nitie pige moko ma kaka nwawachoga idima ka pige gi wuok to donje ei boche go. To seche ma gidonjo kanyo no gibet kanyo to ing'e ni pi ratil ma seche ma giwuok badi ineno ka okuot wang'i okuot ibe ineno ka pi osedonje ma koro wan ga ascites cha tiendi be ineno ka okuot kuonde te ariyo go te to ratil medore
manyiso ni ratil komedore be mano nyalo ng'isi niya en kaka ranyisi achiel kuom ni ma kimede gi ranyisi mopogore opogore ka ting'e ni ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo mar adundo. Aneno palpitations ka apimnwa daktari mondo minyiswa ni en kaka adundo gwecho ng'ato biro winjo. Inyalo mulonwa kamana matin nono kaito kar focusing ka abende teni ng'ato ok nyal keto maino e gimoro motimo ko nyal focus e gimotimo mulwario gi kato adhi e point wa machielo. Palpitation en ni koro adundo gwecho matek ma koro inyalo winjo. Kiling mos to okonego beni winjo adundo ni ka gwecho. To seche ma koro iling ma koro idhi kata ni ine nindo tiwinjo ka adundo ni gwecho ma koro inyalo winje, mano imiluongo ni palpitations. Ma seche mi winje gote onyalo bedo ni nitie shida moro e adundo. Ng'eny joma winje gin jok mobuok. Seche moko gimoro nyalo biro to buogi tiwuok kata gi ng'wech, mano inyalo yudo ka adundo gwecho. Lakini kapo ni winje kata kibuok kata ka onge gima timore, nyalo nyiso ni inyalo bedo gi tuo mar adundo. Mar ariyo, focusing kaka iwacho ni iyudo ni seche ma adundo ni gwecho matek cha iwinje to kata mana muya kata mana oxygen ok dhi maber e fuonde mopogore opogore. Achiel kuom gien en obwongo. To kapo ni oxygen ok odonjo e obwongo maber, iyudo ni kata mana rieko moro mar timo gimoro be chako lalni. Koro ichalo ng'ama pache lal. Seche moko imako ma iweyo, wiyi wil idhi mako machielo niwach obwongo cha ok omi madini makare morome kalure gi kaka adundo gwecho. Jahera mar penj laktar winjo wechego ponono ni ratil mari omedore dichiel inyalo chich ni nyaka bede ni intiere kod tuo mar adundo. Ka adundo ni gwecho matek ma inyalo winjo, daktari wacho kacha ni kanyo chika ne iti maber. En gimoro ma yandi timo ga to kiol mapiyo piyo. Ipo mana kitime matin tiseol, mano bedo ni ranyisi mar tuo mar adundo. Tok mano kende ponono ni intiere kod tuo mar pressure, daktari wacho kacha ni thuolo nyalo bedo malo mokalo ni inyalo gamo tuoche mag adundo. Adwani wadonjo ne kidieny machielo daktari. Seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi duto te, en ang'o monego bed notimo? Kineno ranyisi gi te, mokwongo onego bed ni idhi osiptal. Niwach heart failure kata tuo mar adundo en oyot thiedho koyude chon. To kapo ni budho kode ma koro dhi oketho gine fuonde mopogore opogore del, kendo koro mano idhi yudo shida e thiedhe. To koseketho kuonde mopogore, koro ing'eni en iluongo ni multidisciplinary, manyiso niya idhi dwaro dakteche mang'eny mondo oket wigi kamoro achiel. To kapo ni en adundo kende, to en daktari koyude maber to opimi maber tithiedhe, inyalo thiedhe chon. To thiedhe lure gi gimokele. Manyiso ni seche moko ka en pressure emokele, koro ing'iyo wach pressure no to nitie yedhe midhi loki ma dhi maber ga adundo. Koro daktari ema koro dhi lero ni ka e yo maber. Manyiso ni yude chon ema nyalo konyo dhano kata mana oganda. Yude chon ema nyalo konyo ng'ato. Daktari abiro iri kaka Dr. Jerry, aseneno ranyisi gi aola. Samora ntiere kod palpitation. To kapo kadhi mabor ahinya, awinjo kaka jomoko wacho ni samoro komadho chae to bedo kod palpitation kata adundo gwecho matek, kata komadho kahawa to winjo ka adundo gwecho matek. Tiende ni ang'o matimore kod math machal kod magi? Nitie gik moko manigi caffeine kata mana waluongi ni yedhe mopogore opogore ma kuom chiemo mwachamo ma seche moko nyalo miyo ng'ato yudo kata mana palpitation. Oko wacho ni palpitation kata mana gwecho matek mar adundo ma koro nyalo winjo, oko chuno ni nyaka bed ni en tuo mar adundo. Nitie jo kata ng'at mobuok, manyiso ni adrenaline no oidho to ka adundo gwecho matek niwach koro adundo ng'eni obedo controlled gi obwongo. Obwongo ng'ise ni nitie shida moro owuok ka. To adundo chako gwecho matek mondo tim nade? Omi oxygen okale del matek mondo mi ibed gi energy minyalo wuogo do gi ng'wech. Manyiso ni mago gik ma timore to ok ochuno ni kapo ni winjo adundo ka gwecho to nyiso ni en tuo mar adundo. Lakini tuo mar adundo en ka koro iwinje seche te to onge gimisetimo. Samuri beta kata seche moko kata inindo tiwinje ka adundo gwecho. Mano nyiso ni nyalo bedo gi tuo mar adundo, onego bed ni ng'iyi.
Wacho ni tudruok mar obuongo, koro obuongo nyisi ni gimoro rach ka mondo mi bed gi teko ma inyalo agodo gi ng'wech. Erokamano ahinya Dr. Jerry. Asebiro iri kaka daktari, ere kaka itimo diagnosis, ere kaka ifwenyo ni ma en tuo mar adundo to ma an ok en mana buok, kata ma an ok en gima ne ng'ato madho momiyo adundo ne gwecho. Ma samoro ok ni ochiemo mang'eny, kata oloko chiemo emomiyo medo ratil to pi emopong'o dende. Ma ok en ni samoro ok osebedo konindo, en gi fatigue momiyo ok onyal focus, to ma en tuo mar adundo. Utimo ga diagnosis now. Mokwongo wachako gi gimiluongo ni history taking. History taking ni koro wakwongo wanono jatuo ni to gini osebedo katimore ndalo mag adi, kata mana ka en gima osebudho kata ka en gima ochako mana machiegni. Mar ariyo ing'e ni nyaka wagol tuoche machalre gi tuo mar adundo ni. Wan gi tuo moko kaka asthma. Seche ma koro kidwa gamo yweyo cha, nyaka wa make sure ni wang'eyo ni ng'ani onge asthma. To kaka wanyalo ng'eyo, achiel kuom kaka wanyalo ng'eyo ni wapenjo jatuo ni to be isebedo kothiedhi kata mana gi asthma kata tuo mopogore opogore manyalo chalo gi tuo mar adundo ni. Kwasewuok e history makoro waseyudo ni jatuo ni onyalo bedo gi tuo mar adundo, wadhi mbele gi confirmation. Confirmation ni koro watimo tests mopogore opogore mondo mi wang'e ni to adundo ni chalo nade. Mokwongo wanyalo timo x-ray. Kwa timo x-ray to wayudo ni king'iyo x-ray tiyudo ni adundo omedore e size. Obedo maduong' moloyo kaka onego bed nobedo. Nitie kaka wapimo size mar adundo e x-ray. Ma kaponi adundo ber to nitie size mokawo. To kaponi adundo okethore kata manie in gi heart failure, tiyudo ni omedore. To komedore kamano to wanyalo wachako ni ma heart failure. Ma en achiel kuom ranyisi maduong' ma miyo daktari ng'eyo ni ng'ato nigi tuo mar adundo. Mar ariyo, wadhi wang'iyo extent mare, kata ni koro wadwa ng'eyo ni okethore gi kanye, niwach x-ray to ok bi ng'isi. Koro watimo gimiluongo ni ECG. ECG kata electrocardiography en onyalo ng'iyo ni to en korka chich kata korka cham mokethore. Koro kwiseng'e ni en korka chich kata korka cham, wang'ie kaka wamule. Mar adek, wanyalo timo gimiluongo ni echo. Echo ni ebe ong'isi kaka gini gwecho, to seche ma adundo gwecho ni to nitie sounds mogolo manyalo miyo echo ni en oywayo to ng'e ni ma ni kama emokethore kata kama emokethore. Ma seche moko be onyalo bedo abeda valve moro kanyo monego bed ni geng'o remo mondo kik donj mang'eny kata kik geng' matin emokethore. Koro kanyo emidhi irieyo kalure gi tuo momako ng'ato. Koro mage gik motimo. Apart from that, nitie gik moko ma nyaka watim ni nyaka wang'e ni tang'o mokele. Waseyudo ni ma adundo ni ento en gi chandruok. Lakini koro nyaka wang'e ni ang'o mokele. Ka en pressure, nyaka wang'e kaka onego bed ni wapimo pressure ni. Wang'iyo ni to pressure ni osebedo kithiedhe yo manade. Ere kaka wanyalo loke mondo kik otim nade, kik odhi mbele ketho adundo. Ka en diabetes, nocho yudo ni jomoko manigi diabetes seche moko jo diabetes bende gidongo. Ere kaka wanyalo konyo. Kapo ni en del maduong' kata mana ratil mani malo, to wang'iyo kaka wanyalo timo nade. Iduoko ratil chien. Koro mago gin gik ma kata mana cholesterol, wang'iyo cholesterol kalure gi gima waparo ni nyalo bed ni okelo chandruok ni. Ma ok en test achiel, ni idhi tikawo remo tipimo, ting'iyo ni kute mag malaria nitiere, kute mag malaria onge, wanyalo bedo kod typhoid onge. En okang' kokang', ing'iyo ipimo pressure, ipimo sukari, ing'iyo ratil mar del kaka chal, ing'iyo family kaka chal, beni family ni mantiere kod jogo mantiere kod tuo mar adundo, tuo mar pressure koso oyo. Koro magi te itimo e facility achiel kata hospital achiel koso boyo chuno ni ng'ato dhi kuonde mopogore opogore. Lure gi kumidhiye. Kidhiye hospital manigi gigi te, tinyalo timni gigi te kamoro achiel. To kapo ni idhiye hospital ma gigi te onge, kata mana gik moko ariyo adek onge, to inyalo ng'isi ni idhi tim kalure gi ka jatuo chal. To chutho to ber kapo ni ung'e ni okunyal thiedho ng'ani kanyo, to hospital onego bed ni teri kata rifai e hospital kata mana kuom daktari ma deal gi wach cardio, ma waluongo ni cardiologist, ma ene ma olonye tije adundo,
ma kapo ni nitie shida moro amora mar adundo gine ma gitimoga kata mana echocardiography ma koro wacho ni test mwatimogi itimo gi dakteche gi. Koro ber seche moko kapo ni dhi ka gin gi tuo ni tidhi hospital ma kawaida to kapo ni oneno ni ok en gima onyalo loso to otim nade orifai kuminyalo yude thieth malong'o. Ero kama nenya Dr. Jerry ileronwa maber mokalo gin gigo ma inyalo tim kendo inyalo tim gi kuonde thieth mopogore opogore to wachni ka ber to jalony molony e tuoche mag adundo biro konyi mokalo. Pressure ni chal nade bisipimo pressure ni benitiere koto mar sukari ratil mar malo kotende kod bor ni wadendo kata ni BMI mari chal nade kod mago duto te gin gigo monego beni ng'eyo kaka jagono ma ohero kendo dewo ngimane. Yenwa wakaw yoyo ka waduogo to wang'e ni to bende inyalo thiedhi kapo ni inyalo thiedhi ithiedhi nade no wacho kata ni en gima thiedho yot mokalo to mana kwa yude chon inyalo yude chon gi okang' mane wanyalo bedo kod okange mopogore opogore koso kik idhi mabor kata matin kik isudi. Kata matin gima param dhi bedo kamarach ahinya. Akwaye ni mondo itimie gimoro konya. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Ka en gima chal gi kakingi, to yude mana e Royal Media Services. Tarik 31 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Habari yako Susan? Nzuri sana. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. Na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu. Penj mogik mar KCPE ochakore kawuono. Kamar grade mar 6 bende jopuonjre ochako e Kenya mangima. Ya shule wenye wanachunga mtihani ni kawaida ni wawili. Lakini kuna ile operation ambayo kawaida inaendelea kwa sababu hii ni ile ambayo imekuwa na mambo ya banditry and all those things. Ne ochuno jolweny rito moko kuom skunde gwenge mabaringo kaluwore gi luoro mar arita e kinde mabende obilario ne miruti onego kako penj go. Apenjo ujoturo bentie kata siwan sitatin manige maram. Wakwaye ni mondo kelnwa barabara mano singonwa. Jopiny ma Migori yuak kaluwore gi chal marach mar ndara ma Masara kocha Muhuru e sub county Manyatike. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en chenro magena ahinya nikech nitiere kaka puonjowa gik mang'eny mopogore opogore kaka kawuono Dr. Jerry wuotho kodwa mus okang' tuo mar adundo.
Daktari wacho kacha ni kojuke chon to thiedhe yot. Manyiso nitiere kaka inyalo yude kosedhi ahinya, nitiere kaka inyalo yude chon. Wang'e ne okange mopogore opogore kata stages manyalo wacho ni tuo mar adundo kapok ochopo kama koro thiedhe nyalo bedo matek. Adundo yudo ni seche moko wanyalo yude kapo otiyo tije to koko chako kuot. Manyiso ni poko dhi marach. To seche moko inyalo yude kokuot ma koro luongo ni severe ma okuot ma koro kata mana odhi omako nyaka kuonde te 4. Manyiso ni omedore ma rooms 4 kan nikech ne wajori ni wan gi rooms 4 ma malo ma piny acham kachiel kod achich. Koro manyiso ni kata dhiro remo ok odhir maber. To koro very severe manyiso ni koro osedhi nyaka e fuonde mopogore opogore ma nyarogno giregi be osechako kethore. Liver gire osechako kethore. Koro iyudo ni oseketho nyaka kuonde mopogore opogore ma koro kanyo ero wadil gi watimo ni multidisciplinary committee mar dokteche. Manyiso ni nitie ng'ama biro ma deal mana gi chuny, nitie machielo ma biro ma deal mana gi nyarogno kamano. Koro en ber ni kiyude chon to koro idili ng'at achiel to unyalo chungo gik makele ma gik makele kosechungo to koro yudo ni onyalo dok kende mos. To yedhe bi nyalo mi makonyo kaponi en valve kata valve no wacho ne gim ni pimo no ni valve na ngwatire kod picha maber kama okalo Dr. Jerry inyalo pimo ni valve gi ginango ma seche ma owuoyo kod oganda wato ging'eyo ni ma e kima daktari wacho. Ineno seche ma remo donjo ka to nego beno donjo odhi mwalo koni. To kochopo mwalo koni tigoye to dhi malo koni makoro nyiso ni seche mowuok ka to dhi nyaka ngoa e obo donge. Koro seche mo odonjo ka odonjo matin ok odonjo dichiel ni koro ni en freji moyawre. Koro seche moko nitie gima madino yorno. Valve ni chalo freji. Ochalo freji. Koro odino yorno to remo pong kosepong ka to seche ma gwecho to ma ng'eni onego beni olorore mondo kik remo dog koni. Koro seche ma olorore to remo ne timo nade? Idho malo. Koro iyudo ni seche ma maindi belorore en seche ma maindi oyawre. Koro iyudo ni valves gi seche moko gikethore. Manyiso ni ok onyal lorore maber, remo moko seche moko dok koni, remo seche moko dok koni. To seche ma koro ogwecho no to ma ok olorore maber to ok ogwe remo moromo to obuongo kendo timo nade? Sense ni nitie shida. Manyiso seche mobuongo sense ni to maindi chako gwecho matek. Koro odil go buongo. Koro ochako gwecho matek to seche mogwecho matek cha to magi ringruok gi ema koro kuot. Koro gitiyo matek. To gi kuot. Koro magi e valve mwawacho go. So seche ma ka en valve no to valve ema koro itimo nade? Iloso. Iwacho nwa kacha ni valve gichalo freji e udi 4 mag adundo ma ka moro choko remo to moro lorore mondo mi kik remo dog chien ma ka seche ma moro dhi mo ka moro to machielo lorore. Ipimo nwa kacha ni samoro wanyalo yudo ka koro freji molongo ni valve gi okethore Dr. Jerry. Thothne gitang'o ma thoro ketho gi nikech waseneno ni chandruok mar adundo to pressure nyalo kelo, tuo mar sukari nyalo kelo, achiel kuom gen valve. Valve ni ang'o manyalo bedo ni okethe freji wani? Iyudo ni seche moko kata mana ka ratilo medore to adundo nyaka gwech matek. To seche ma koro adundo nyaka gwech matek koro mi onyalo kata ketho valve. Oyawre matek to lorore sate. Koro nyalo kethe. Jomoko be nitie monyuol manigi valve manyap mayom. Koro seche ma yom kamano to adundo dhi miyo tije adundo bedo matek kaso gidhi gikethore. Koro gik mang'eny manyalo miyo kata mana nitie jomoko manyalo yudo kute mopogore manyalo donjo kanyo to ketho kata mana valve no. Koketho valve no to kelo shida mar valve to mano dhi miyo wabedo gi kata mana tuo mar adundo kata onyalo bedo korka chich kata korka cham. E ot mamalo kata ot mapiny. Ero kamano ahinya. None gipuonja gigi chon kapod an e skul. Dak kalo penj gi. Chon abe natemo mana penj. Ero kamano ahinya Dr. Jerry. Wadwani mondo mang'e ni yore mag thieth. Ni wacho kacha ni thieth nyalo bedo mayot kofwenye chon. To nyalo bedo matek kaponono ni obudho mochako ketho gik mang'eny mokalo e del. Thieth chalo nade? Ni wacho kacha ni thieth bro luore kod gimo kele. Koro wadwa wuotho mos wachako pressure nyalo kelo tuo mar adundo, ratil malo nyalo kelo tuo mar adundo. Ni wang'eyo kacha ni onyuol godo ng'ato mano dhi bedo nang'o kamano nyaka wachop gikone.
wachako gi pressure del onego bed ni nigi pressure motiyogo ma normal, mawacho ni normal pressure. To fuonde mopogore opogore, wan gi chuny, wan gi nyarogno, gitiyo gi pressure momigi monego bed ma normal no. Ma seche ma pressure ni malo to gibitiyo maber. Manyiso ni tijgi ma gitimo cha, kaka koro kwa dhi e nyarogno, onego bed nogolo chilo manie remo to golo gi e yor lach. Koro yudo ni ok obi golo e yo makare, niwach pressure ma remo kalo godo matek. Manyiso ni ok onyal ywayo chilo ka e seche mowinjore. Ma dhi miyo koro iyudo kata mana ginene nyarogno, wakaw nyarogno kaka example. Kata nyarogno ni koro ochako loko kido mondo mi oti kaka onego bed notiyo. To seche moloko kido cha, okuot kata odhi obam. To kobam cha, to koro mano odhi kethore kabisa, makata koro ka pressure dok maber to koro ok obi tiyo. Manyiso ni wabedo gi kidney failure. Ginene kata ka pressure ni malo, seche ma pressure ni malo cha, wang'e ni pressure ma ni malo nyiso ni ginene gwecho matek. Adundo gwecho matek. To seche mag adundo gwecho matek ni, wang'e ni wan gi ringruok mag adundo. Ma ringruok gi ema koro miyo, kaka nwawacho wach chuma, ng'ama ting'o chuma cha. Seche mogwecho matek, manyiso ni ringruok be tiyo matek. To seche ma gitiyo matek ni, gikuot. To seche ma gikuot ni, achiel kuom ute ma opogo ka, ang'wen ka, dhi bedo matin moloyo, ma koro dhi miyo kata mana remo ok donje e yo makare. To seche ma remo ok donje e yo makare, odhi dhiro remo matin. To kod dhiro remo matin, manyiso ni heart fail. Manyiso ni ok onyal timo gima onego bed ni otimo. Kwa dhi ng'ama ratil ni malo. Ratil mani malo nyalo miyo adundo gwecho matek mondo mi o supply e fuonde te del. To seche ma koro gwecho matek ni, kaka wawache cha, odhi bedo maduong'. To kobedo maduong', to nitie gik moko nitie ute kumita ang'wen ka, gidhi dinore kata gidhi bedo matin. To ka gibedo matin, bochopo kuma koro remo ok donje e yo makare, to manyiso ni ok obi golo remo e yo makare. Manyiso ni fail kendo. Wanyalo ng'iyo ni gik moko manyalo kelo kata mana tuo mar adundo ni, wanyalo bedo kata gi chiemo mopogore opogore, kata mana lifestyle in terms of food, kaka jiodak. Koro yudo ni ka en chiemo, kichamo chiemo manigi cholesterol mang'eny, ichamo tong' pile pile, ng'ama chama gik manigi boche, modhi gi seche moko dhi to dino kanye, dino leche matero remo e adundo. Ng'eni adundo no, ringruok ka be dwaro remo. Gibe gidwaro remo. Koro seche ma remo ok nyal chopo e adundo maber, manyiso ni ituono gi gima ginyalo timo nade, gimiyo gi tich, mamiyo gi gitiyo. To seche ma koro ok giti maber cha, to koro gidhi temo ng'ana. To seche ma ging'ana cha, to timre nade, gidhi yudo tuo mar adundo. Koro ka gikuot kata gibedo ni koro ginyap, ok ginyal tiyo maber, to timo nade, giyudo tuo mar adundo. Wadonjo e weche mag thieth. Thieth lure gi tuo mokele. Manyiso ni kaponi in ng'ama nigi ratil mamalo, to nyaka wang'e kaka wanyalo duoko ratil chien. Wanyalo tiyo gi diet. Nitie gima iluongo ni metabolic diet. Ng'eni jomoko nigi ratil mamalo niwach diet margi, kata mana metabolism margi ni piny. Ma kwan gi low metabolic rate, to nitie modhi mang'eny midhi kan del. To seche ma gikano gi cha, to dendi kata ratil mari medore. Koro wanyalo kata miyi kata mana diet maduoko ratil piny e yo mar metabolism. Manyiso ni wami metabolic diet. To metabolic diet ni kisetime to yudo ka ratil dok chien. But ber ni gima onego watim maber
en ni koro onego bedni wang'iyo jok manigi ratil makare ma BMI margi ni sawa ok onego bedni gichiemo oyaye manyiso ni seche ma ratil ni piny to itimo gimiluongo ni maintenance ni koro itimo rako ting'iyo chiemo michamo jo pressure be pressure margi nyaka dog chien manyiso ni seche ma in gi pressure nitie jo mang'eny ma seche ma nigi pressure to ok gidwa muonyo yath giwacho ni yath pressure kichako muonyo to ok timre nade ok ibiweyo mano idhi iketho dendi mos niwach pressure waluongo it's a silent killer ma seche ma iwe pressure ni malo adundo ok bitiyo maber chuny ok bitiyo maber nyarogno bro dhi kethore koro iyudo ni pressure mani malo ni en ema achiel kuom gima timo nade maketho adundo koro pressure ni nyaka wang'i maber kendo anyalo advise jok man oyudo ni osedhi thieth to oyudo ni nigi pressure ber kichaki dok osiptal ing'iyo maber ni to pressure ni en gima okel mana okele gi gima nyalo rumo koso en gima nitie koyudo ni nitie to koro ibedo advice accordingly timi yango imi yath kendo ipimo make sure ni seche mimi yathni yudo ni otiyo inyalo mi yath to yudo ni ok ti koro ber kipimo pile kata wapuonjogi ni onego bedni bedo gi machine mari tinde nitie wan gi digital machines ma inyalo bedo godo e ot to ipimori apima to ichiedho pressure mari kapo ni en shida mar valve to koro mano to seche moko yudo ni inyalo iteri kata mana e surgery kata mana pala ma inyalo ketni kata mana stent to stent ni en idhi ketni kata mana artificial valve koketni artificial valve mangiso ni eno dhi tiyo tich mane valve cha tiyo mach moro ni wayudo ka osekethore to wan gi jok moko ma yudo ni tuo mar adundo obiro ni wach nitie gik ma miyo waluongo ni pulsate gima miyo adundo gwecho kaka obuok kaka ogwecho cha koro maindi yudo ni seche moko yudo ni ka gini ok ti maber kata mana adundo gini okel electricity maber ma mondo mi adundo gweche yo makare inyalo ketni kata mana gimiluongo ni mar masin mangiso ni seche moko ketni mar masin cha to en makoro konyi o control gwecho mar adundo mari seche ma pok okete mar masin ni daktari seche ma pok oketho nyarogno seche ma pok oketho buo seche ma pok oketho tako seche ma pok okelo rochruok e dendi duto te tuoche mag adundo inyalo geng' nao ng'enyne to mana lifestyle manyiso ni seche mang'eny onego bed wang'iyo wach chiemo wachamo chiemo ma balanced diet to seche michiemo ni be onego bed ni ng'iyo ni timo rako e yo makare kasto nitie gik moko ma onego bed ni wang'iyo kaka onego bed ni wa avoid wach kong'o wach ndawa aneno ka pich nitie kaindi onego bed ni wa avoid ni wach gine achiel kuom gik ma nyalo timo nade mi kata ibedo gi pressure to ketho adundo ni kasto kata mana waneno kata mana treatment of related heart condition nitie tuoche moko kata mana kaka heart attack nyalo kelo tuo mar failure koro mago be onego bed ni ithiedho e yo makare to aratil oneno ko ndikno maratil kanyo ratil be onego bed ni wang'iyo ratil kik dhi e yo ma wang'iso wacho ni BMI mari BMI ni en koro wapimo body mass wapimo borni kod pekni koro waduogo e diere ka onego bed ni ng'ama ni kare onego bed ni obedo gi body mass index machakre 18 nyaka 25 koro kanyo ero in normal lakini kikalo 75 kidhi mbele wangiso ni in overweight kapo ni kikalo 30 to koro mano in obesity koro mago te onego bed ni ng'iyo ting'eyo ni ok onego bed ni ratil mar del omedore maloyo makalo kako onego bed ni bedo daktari pimono kata ni kapo nono ni ichich ni nitiere kutu mar adundo ichenjo lifestyle ibedo active ing'iyo ratil mar deli kod magi duto te adundo nyalo doka ma obed maber motiete maber kaka yande no chakore kapo ni yude kapok okethore ahinya ma stage mare en mokwongo cha
to onyalo dok mos kende. Lakini mangiso ni sechego gima ne kele cha ing'iyo ni nang'o. Ing'iyo tigolo oko. Koro ka en chiemo tigolo oko. Ka en kong'o tigolo oko. Mangiso ni seche timo mano to koro ochako dok mos. Onyalo thiedhore kamano kende kapok oketimre nade. Pok okethore ahinya. Erokamano nya Dr. Jerry Amorga mar bedo kodi e penj laktar wago mbaka wapuonjore mana kaka wawinjo odiechieng' ma kawuono wapuonjore mang'eny to kapono no nyalo geng'e ber ka wanyalo geng'e. Pon ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? An hospital iluongo ni Medical Health Services Embakasi. King'iewa e mbui to idhi yudo namba marwa. Gocha tinyalo yudo. Erokamano ahinya. Ngima en mwandu. Chako chon ber molodhi ajuoga ichiemo nade nyako Ramogi Ajwang' ratil mar dendi chalo nade intiere kod stress manage stress nang'o nikech naneno ka daktari wachono kata ni stress bende nyalo kelo chandruoge gi to ponono ni sefwenyo ni nigi chandruok itime ang'o kaonge gimitime to dhi ketho gik mang'eny e dendi tiende niya owuoyo dendi gi e iye mata icheno ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.